Gini miyo thuolo mondo kik ugine, kik uywage. Yes, Olale. Erokamano but and I'm also privileged nani a jakom mar chike county assemblyman tie. Nitie gimiluongo ni formulation of law. Nitie gimiluongo ni making of law. Then nitie gimiluongo ni implementation of law. Chike ma IEBC oloso gin mbaka ma digigomb notimre kaka IEBC mondo gikel gimiluongo ni equality. Kochopo sa implementation of that thing is another story but ing'eyo kawuono kipenja nyaka ne ji chak wuotho joma dwa chung last year but one. Nitie ji mang'eny mosekalo okang' ma pesa ma IEBC oketo. To gidhi track pesa no nade. Aparo ni IEBC gimotimo Kenya wahero tero gik moko ng'wech. Ka wawinjo gima timre e piny moro to en gima ber e pinyno. To wawen pinyno en Kenya. Koro wakele to wadwa no implement within a day to timre madak timre. And I'm not opposing the law, but I'm concerned no implementation mare the tim nadi. Ka gimiwa roadmap mar timo that implementation to wabro yie kodgi. To kapok gimiwa ne gini mopogre gi chik magindiko kaka gidhi luwe ma gi make sure to kakalo limit moketwa okang' man mikaona. Dongo ibro kawo chang mar chik nikech kalo chik. Ing'eyo but Olale nikech kama wantiere ni in jachung' sani nitiere ng'at matieko migombo. Yes. Intiere idond bura mar siasa. Ti dond buche mag siasa misiro kata mayudo pesa kowuok kuom sirikal. Maru samoro yudo pesa matin kata ok yud pesa completely. Right? Yes. To jogi idwa ni mondo mi orome opiem e lwase makare. Ok ine kama en chik manowinjo bed ni ji ringa ka ji pama ni IEBC wang' ni reso. But chik no ber nikech ondike kalatas. Kuma pograga kodi en ni dhi time nadi. Because andami example kane wan Kasipul ntie jochung' ariyo manogore ma ji othoe. Chik mar IEBC won kaber to en candidates go te bedo disqualified. Especially kobedo confirmed they were directly linked gima notimre. To kini ka IEBC biro kato choko million ariyo kila ng'ato kel million tiduoko. Because they were not directly linked. Ing'eyo directly linked to kara ne gisamon ginang. To kane gin directly linked to nokaw pesa kuom ginang. Noripo ben kari wachon you are not directly linked manok kesu unidhi ur kumudhie. So anaparo no Kenya waberi loso chike lakini ok waber iketo chike mwalose tim kod luwo gi mondo giti kaka wawacho. Chik ma na wacho ni sani IEBC abene na IEBC ma wiye ti maber. To en IEBC anyiso wan Kenya gisani ochung' kamarach. Winje kaka jotendwa wuoyo i rallies. Winje incitements ma ji wacho. Winje wach magunizimo mako piny. Ang' ma IEBC wachi mago. Nikech mago ema affect japiny direct. Japiny dhi rally aneno kawuono antie bura moro Homa Bay. Ji literally okawo kombe gore go i tent. Ji adi manya hinyre kanyo joma mine. Ne en jog ng'ane versus ng'ane. Anaparo no IEBC giloso chik but giketo chik in terms of misplaced priority. Chik moripo ket mogik ema ging'awonwa malo. To moripo giket malo ma konyo ji direct to pod giling'ie. Engineer ne gi wach moro. Yes. Iteno chik kaka noseloso mana kaka osewache cha. Implementation mar chik ni to dhi bedo matek. Ber to ber. Nang'o? Implementation itimo niya. Yes. Ibro ng'i account achiel, administrator bende achiel. To pesa maringe siasa ok donje account no. Ng'ato nyalo